Agulu mar CDF dhi chako tiyo kendo bang' Migao mar omenda yie mar chwalo pesa ne aguluno. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango lipot ma owuok e Migao no manyiso ni CDF koro ibiro chak chwalo kochakore tarik 9 mar dweni. Jafwambo marwa Beti Juma miwa ler mar wachno. Uganda jo Kenya ma osebedo ka geno kuom omenda mar CDF sani koro nyalo gamo muya mar fuongruok tok Migao mar omenda yango ni dhi chwalo omenda go ne counties. Wachno nochopo e od bura mamalo kokalo kuom spika ma od bura no Moses Wetangula kalero ni Attorney General ma pachoka ema ong'ado rieko makamano ne Migao no kendo omenda maromo bilion 2 ibiro chwal juma ka juma chakre tarik 9 dwe mar 12 higani. In light of the advice from the Attorney General, the National Treasury and Economic Planning confirms that it will commence disbursement to the CDF by tranches of 2 billion on a weekly basis with effect from 9th December 2022, and will have disbursed a total of 44.289 billion by the 23rd week of disbursement. The House is accordingly informed that Jaten kwet manoke od bura Opio Wandai mabende osebedo ka kedo mondo omenda mar CDF odwoki oseyo jogo ma osebedo ka racho CDF ka owacho ni agulu no okena taro mar chik. I also want to appreciate the fact that finally sense has prevailed on the part of the executive, because we told them all along that there is nothing whatsoever that is unconstitutional in the CDF 2015 Act, and nothing was to stop them from disbursing these funds. But now that they have seen the sense, we appreciate that these funds should now come out quickly for children to proceed with their education. Motelo, jo od bura nyocha obogo bago ng'anyo kadipo ni piny owacho mamalo ok dhi chwalo omenda ne agulu mag CDF. Agulu mar omenda mar CDF yende oyudo obadho tok doho mamalo mogik ng'ado ni chik mane ochuogo agulu no mano CDF Act 2013 ne odhi ataro gi dwaro mar chik matayo pok mar omenda e pachoka. Beti Juma, Ramogi TV.